Erokamano Joyce. Ingena winjo ka Zakari gini, Ben gini gikawo kinde mathoth ahinya ka gitemo wacho kaka gionge sirikal. To king'iyo kaka sirikal sani tiyo kata operations, tibro neno ni ODM and fully part of the government. Ingeni sirikal and arms adek: legislature, judiciary, executive. To kato bed ni ngato nie minority, ngato nie majority side, giduto gin the legislative arm of government, main part of government. Maka ngato wacho ni gionge sirikal, to mano ng'ama ok wacha dier. Jogi duto nie sirikal, mano mokwongo. Mar ariyo en ni ka ni tero nomination mara deputy president Kithure Kindiki parliament, to speaker no somo ni the deputy president nominee osebedo cleared by various bodies. One of them was IEBC, mano wacho political parties registration bende no wacho ni ojakanyo mar chama mar UDA. So I think ni mano gimano bedo covered by the bodies, nikech an kata in kata Ben gini okwanya bet piny to wacho ni was Kindiki a member of the party or not. Gima wangeni en deputy president Kindiki was one of the founding members mek chama mar UDA. Manifesto mar bottom up economic transformation agenda and one of the key crafters manoloso manifesto no. Kuro kumubete kata gi position momieno, he deeply understands manifesto mar bottom up no, kendo understand the inner workings mek chama mek UDA. Kaito kendo king'iyo the kaka state officers or public officers as to whether ningo benigi hold positions e chama or okamano. Magi issues ma paro ni katibo sewacho ni kaponi na state officer to koningo beni hold any position e chama. But Kindiki kabiro, you remember ni NCS in between to obedo nominated and then bang obedo cleared. So magi gik manokale gigo. ODM as of now, ODM konyo sirikal mar Kenya Kwanza timo gik moko. Ng'eni chopo kinde ma nyaka waket political interests wa side, nyaka waket gigo ma watime chama side, mondo wanene ni ere yo maber ma wanyalo tiyo ne godo jo Kenya. So that is what informed our president. Ka no bet piny to wacho ni adwaro ni Kenya madhi tayo obed Kenya mokelo ji kanyakla, kendo adwaro ni Kenya matayo obed Kenya manyalo kelo maendeleo ne kabinde duto. Omiyo wach ma deputy na kinde ka kinde kochung to ketho dhoge ni Kenya is a shareholding, gini adwaro no room. That is one of the reasons gimomiyo nineno kogola the impeached deputy president. Nikech weche mano wacho, ingeni the president is a symbol of national unity. The deputy president is a part of the presidency. Kuro kichung ti wacho weche mok nyal kelo jo Kenya pamoja.